neno ma Lolwe Tv ng'eyo maber ni tuo mar Covid-19 sano osebiro matek ahinya. Piny mar Uganda malibamba kar kaeri ikwanyo Uganda samoro kotho e pikipiki manyiso ni ginero moseduong' ka jirani matek mokal. Agoga ngero pile pile ni seche momako ka jirani to wan bende kowe mokwa chiung' motegno to botiyo ka jirani to chomo irwa tir. Mane momiyo kapok wachako chenro nyaka wanyisi ni ok na wabedo maonge koda gi mask ma wan godo. Kendo nyaka wa sanitize nyaka kanyero mwakete mask bende seche ma wagolo. Molo chutho bende wanyaka sanitize nyaka wendo marwa to nikech chike giki nyaka wabed mabor gi ng'ato machiegni kodi, nyaka walok lwetwa e yo makare, warwak raum lenda wang', asto molo chutho waritre nikech tuo neri nego gana machiegni cheno mari mar kuku mar wach dichi makauno ni wendo nani migosi Kristo wala weche mathoth mokalo degree dwaro mondo mi jod bura kachiel koda gi MCS bed godo wach neri mar budget ma Kenya kairi moko mane jod bura no ng'ado mondo mi okonyi in kachiel kod an. Winj maeri, nyithindo kwan maromo gana 375 ok nodok e skul, nyiri kachiel kod chuo. Nyithindo gana 100,000 gin nyiri manomako iye mane ok odok e skul. Atamala 14 mar yowuoyi manoloro skul thuolo manokalo chien ne ok odok kinde mar Covid-19. Nyithiwa ni kanye e penjo maduong' mwa penjo kachiel to koda gi dwaro mar governors mondo mi gimany gige kobedi pim godo Covid-19 directly, direct procurement. Ginyalo koso ginyala live e Kuku Mar Wach. Chris, edinade jumutin nade? Jumani pod wan ni limbo pod kiwa bera yenya ngena kingeyo gik ma wach Covid ni mawache ngena kukua kai mutegna to chapo ngimowa. Yes, chapo juma chiegni kodwa kendo hinyo ji. Yes. Kailo so wach mani Covid chapo Uganda kendo hinyo ji. Otero Uganda matek mokale piny mar Uganda kairi counties ma makalo gi kor gwenge gin hinyo ji. Iparo ni sirikal osetimo moromo to be japiny oseyudo injili mar Covid mok ni pod ilano gi ng'at machielo, wan wawegi osekawo ting'. Ojon waduto jopiny gi sirikal podi okwa kao gini kako ne kwa kawe. Kech kiyudo kama tatu pod timre, kiyudo kaka pod ji hok chiemo dara, kiyudo kaka pod ji chiemi liel, kiyudo kaka sirikal kuonde kata ma testing kit miwacho no test jo wayudo ji kama testing kit onge. Nyora wuyo siempre moro no yudo kodo tuo to nyoro di test to yudo ka onge kit. Koro yudo no en gimoro ma pod kata gik moja no wayudo ji 30 wayudo ji 40 wayudo ji 100. Oken gima dwa wach namba go emaji man go Covid kende. Testing ok tim yo moro ma dwa wach ni yes jimoto bedo test gi adier jo man go. Jo man go ma wuotho gino ma poko bedo tested. Bende thoth mantiere kairi. Okela penyo moro jaduonga kilo se testing mar joko poko bedo tested. Governors mawa malo chuta counties 14 mano wach ni sani Covid tiri mala hinya. Gidwaro mondo mi piny owacho malo migi thuolo mar manyo gi Covid gi direct procurement achiel kachiel aching. Ineno nade jaduonga? Governors to kanyali yie wach gi. Yes. Kada mana wathieth matin mogik moro mbe gitimo. Prepare kapes kada pes Covid kane gitiyoko. Kende mano migi sirikal mamalo. Yes. Ngizen governors wa gin jogo koko. Gidwana kama gichieme. Yes. To chutho testing to onge. Gidwaro kama gichieme na to gidwaro mondo mikoro gi konja piny. Jogi ok mean anything to japiny. Yes. Jogi dwaro kama yudi pesa madonjo mondo giyud ka gitufuke gi. Yes. Nikech kirango kano pesa mno migi ma Covid. Yes. Kane Covid donjo. Yes. Rang kaka gitiyogo. So monitor general report. Yes. Ka counties otiyo pes Covid. Bro ngisi ni jogi are not committed to Covid. Jogi njema rango na karo handu chungu. Yes. Mondo yudi gima donjo. Gini kisemetimo procurement. Yes. To yot mondo idwar ngami procure kuome. Yes. Yot mondo change duogni. Yes. Mane mapan governor sila. Maja piny yuak ni jaduong ni dagi fono ne japiny kaka pes Covid no tiyo jaduong. Okitimo nyaka. Waburo kelo audit nitie next weekend week wanyalo chako twagi wach mar audit. Yes. Mar pes Covid. Jo piny say to nikech ka ine minyalo fono ne gitu pokitimo jaduong. Abiro go ki yena tedek ma wabiro wabiro go mbaka no. Odo ngien county so makaluo otiyo go pes Covid na according to the general report. Report nitie kendo fono gi yo marach kabisa. Koro miyo okanyal yie. Yes. Ne
gidwaro no migi ngech sami dwaro no import gidwaro no migi pesa. Gato bro penyo moro jaduong. Seche ma imiyo gi pesa ni eri iparo nade ok wanyalo wacho ni nyadi chiel kata ingezo wacho ni for the first time governors oneno late ma japiny kale gidwa konyo japiny e yo mayot moko lo process marabora ga chande. Ang'o mi wan nyaka wane mana richo gik ma gidwa timo jaduong. Onge gima gidwa konyo jopiny. Ing'en Ojon, ing'en sembero mipimo gimoro. Yes. Behavior mar governors wa. Yes. Also koso ngiso ni gin committed to ngimawa. Nikech ken kada janyuol ni. Yes. Kikech kai tinde ko otuni chiemo to ko chiemo odhi wacho ko nyathi anya dwaro chiemo. Yes. To en owuon men go matin pok omi ichamo. Oketho ng'en pesa be kikani bengi. Yes. Kech kirango jomoso bedi governors wa. Yes. Personal wealth ohingo gik madonjo e community. To kan gin jomo modeo community adwa yudo ka hostel isolation centers kata Kisumu ka also been established, also get oxygen or get ventilator kata siaya kacha rido ICU Omabei rido ICU Migori rido ICU to kaki giduto onge to ne gin pesa ko higni makalo. Yes. Amadu watching one koro isa nigi buok loko patch. It is never too late to change. Someone negi fonyo kuma negi kiere koro gidwa lokore. Ingen ada gi demonstrate ka pesa mag so bedo ka gin ko. Yes. Bugi time gi mano matin. Ya gi wachun ko. Kitse ngin gen in national government to make pesa. Lakini Chris kada pogra kudie baro matin. Ka ing'iyo ni seche moko gidwa ketho pesa. Gidwa ketho. Yes. Gidwa yudo kama giyud magiketi fuki. Maginyalo kwalo. Sirikal mamalo bende so yudo garot magikwalo godo pesa. Mano seche mali thuolo mokalo chien. Ang'o ma mono wa samoro wacho ni ka kuo to se kwalte lakini wabed ni sande nyalo timore mopogore. Okwanyal piem kuo manema matama. Okay. Okwanyal piem kuo live. Kristo waloche ni Aaron dwaro mar governors mar mondo migi thuolo mar omo gi pimo godo Covid directly en gere ma kik mondo mi chik yine gi tam gi to nikech gimanyo fuo kata rot mar kwalo pesa mar japiny mano kupacha paro mar Chris Owala live e Kuku Mar Wach. Jaduong nitiere kaeri kibro seweche gi kimo mundo japiny. Nyono wanno ka serikal mamalo kar National Assembly no chung bunge no chung kod japiny kendo golo suru e koma ne diketi e gige koma seche moko ne di chando japiny achiel kuom gi en mogo ka ng'iyo kaeri data mar achiel kuom gi en mogo machielo kendo en kaeri nitiere kaeri mogo to nitiere kar kaeri companies ma they employ jok ma jabich muke TVETs ibro bedi kinyalo migi tax break nitiere kare kaeri gik machalo kaka exports mitero oko bro bedo ka oko dhi charge suru kata dichiel nitiere gik machalo kaka kembere gonea sugar companies bro bedo koda gi ber kineno ka gitiyo makare betting pod dhi hinyore internet dhi hinyore manyiso ni gichalo jok ma gidewo japiny to gi hinyo jamoko. Ojon sama weni ng'eny ji tiyo gi internet. Yes. Yudo ka ng'eny ji ok dhi office physically. Sami keto internet osur malo. Ihinyo yudhe mang'eny. Yes. Yudo ng'eny be sami timo innovation internet. Lakini ki compare internet kod mogo. Marario. Yes. Kapod wan good debt. Yes. Mwachulo ma cost of borrowing. Yes. Odhi malo. Yes. To gigo dhi cancel. Gikimena ma celebrate ko. Gik matin zaidi. Kosuru por malo. Yes. Ingene economics ma kaka bihe kaka tiyo ido ka kapod ngato kech sama adhi kech sami keto tax paying to mogo ni to pod en okiketo price on the mogo. Donge iwacho no tax mi duoko chien to wani liberals market Igolo uketi zero. Zero. Yes. Sami kete zero no. Yes. It's okay en mogo. To ji as a government bench mogo cha ngato wani market ma liberals. Yes. Kadhi nyiew mogo because awaro kapod osuru mang'eny mokon malo. Yes. To pod odhi impact mafuta dongo malo. Yes. Sama dhi rego mogo mafuta dongo dhi bedo. Lakini ng'ato bro wacho ni yani kama mogo ne uso siling 100 to ne nitiere kod osuru mar let's say ne siling 7 ne osuru ewi 100 ne eri to duogo piny nyaka 90 kod adek nikech igolo macha to moro bimede wi bede onge. Osuru mane mogoli mogo. And with the all-in tax and VAT. Yes. VAT in pesa di mogo. VAT in 16%. Yes. 16% of sling miyan pesa di.
Singa paka uche. Yes, but we nyaka prabor. Samadi golo dumba e chiro imake igine I puodho. I will determine kaka use. Ka cost of living is higher. Producing odumani wodi bedo malo. Okay, tamra no okodi dwoko ngima chien. But impact mare okodi bedo malich ahinya. Yes. Ango monego bed jogi timo? Jogi parliament not allow national government. Yes. Holo zaidi. Yes. To medikinge no serikali bende sama timo budget. Yes. To gitimo source of funding. One of them en osuru. Yes. Marario en kama giholi. To sari yudo ka ginewa budget wa the deficit almost 900 billion plus deficit. Magini nyaka koko yudo pesa ni. To ng'eny yudo ka sani yudo ka jomichoro momed msara ko the land msara. Mafuta idho malo. Yes. Borrowing is a circle holo. Keep the same breath. Keep somebody you don't no loan. Omer cost my loan of the 20 gatamalo piare vimia. Don't. Yes. Koro mancha holo kati mohala. Yes. Koro kancha holo kati mopur. Go bro the man. As to be said, calbi do holo. It's calbi do holo local market. Do holo. Sama serikali holy market. Yes. To tami in gaan. Yes. Holo. Your bank bro prefer ngacha kiti guru chips ini yenye latho insurance mari mondo ilo nyebe de insure danga mondo beto serikal en gima going concern. Yes. En gima king das kionge serikal machelo we pay. Yes. Kuro je maholo bro prefer me government hola. The government bro holo ka. Yes. To get the economy government kero di holo Nairobi. Yes. Government not Nairobi holo pinje maoko. Kuro loans are yogi mondo give finance their mistake mana parliament kada korondo konye ne kodwa dogo koro gima ber mistake mana gitimo ingin ka parliament oromo regulate ka parliament ka government holo to parliament also bedo konindo class itikal hola to ka gi regulate koro hola cha dhi hinyo makata gik modok pengi ok dhi neno ne gin gimoro koro penjo mara mo kapani seduogo koro solution en mane ango monego bed serikal koro te igen government nyaka first mio local manufacturers some gini luona rebate tax jo te mwandu mapeni de local. Yes. Igen ka government onego promote local industry. Yes. Government onego inject money in local industry. Yes. Government piki local gijoma local industry. Yes, piki sene dongo yedha. Dongo afuta yedha. Afuta affect everybody. Sami iketo tax no igolo wi mogo. Igole wi bando be. Ose bando igole bando igole mogo mozo be process. Igole bando. Ke bando ni market ne ben ko be regulated gi nga. El market forces ma determine. E yo machiek onge lokrok mara magini dikelo na japeny. Gimo dikelo ten. Okelo gimo lakini ten. Live Chenro mar Kuku Mar Wach pesa mogol gi eki magosuru gi eki tigi baginya lokelo kata kamano en gima tin nyadendi Gladys Wanga man jatelo mar finance committee e bunge gima ne utimo migosi Kristo wala wacho ni gima ukonyo japiny tin da utime mokalo manero live e Kuku Mar Wach. Live Chenro mar Kuku Mar Wach telo mario pod wendwa en migosi Chris owalo walose weche mathoth mokalo weche mag budget weche gi ekip mag ilong kanyero ne degree mondo beni MCs kachero koda gi MPs bedo godo kachielo koda ka gidwaro mar governors mar mondo megi omwando be kedo godo kod Covid-19 achiel kachiel ka direct procurement ginero migosi Chris owalo wacho ni Haron manok ber okonego tim bende ok nyal konja piny kar dechiel gimanyo fuok ma idhi ket godo mibadhi wach ma degree jaduong odong kapok idhi degree. Yes. I don't pim nyadendi wanga diri giso fail jo Kenya. Yes. Gi fail jo Kenya I control appetite ma serikali gola
Koro gik ma gitemo gi correct go mistake gin gik matin ma nyalo konyo, nyalo keto change in litmus paper. Ochando ng'at ma okunyo bur mar fut 100 to kaulo tan moka par no dini godo kanyo. Koro chal ng'ama olo kata de olo pilach inam onge impact. Yes. Koro gin mistaken margi. Parliament no way sirkal bo holo bo choko economy. Kizungu penye is it too late? It's too late. Hola ni en gima is a bad osigo ma ingen hola ber ki hole to the health or the social welfare, or the like education, or the okaw jodongo monti konyo go oloso ndara tineno impact ne ti hole to the fukeji mane kama team state kailo se holo to the fuko mar jomoko chalo ka gima capacity gi dombogo kata mana lony makare e masamoro onge e midware mondo mi dhano bedi gi degree MCs kachel koda ka gi wabunge. It's not capacity, it's interest. Yes. It's interest. Yes. You know the osipera mako nti mang'eny parliament. Yes. Agwa kwa mpaka simuko. Yes. Wacha nbani ng'eny bunge kacha. It's about interest. Okay, na bodi kiminye. Mabeje miyo kimio time in parliament nuwa hinyago. Yes. Ginjo ma programmed. Yes. It's programmed. Any day button ma di biro gini kaka wadware. Yes, it's programmed. Ma you kill me time nini work from nowhere. Ida wacho gimono ma jogi ok kare. Meeting body we time we wo implement. Awinji. Koro parliament no. Okay na house manye konyo japiny. Kati jo bil degree for now. Tijo wagi se konyo do. No wach na achiel. Dong chike magiloso chike go rangi kaka chike. Riweche mag mogo bene gigolo so. Rangi chike wa masolo so. Ogiricho te. Ranganga chike mwasolo so mwatama ekta obey. Yes. Igeno parliament can pitch the president. Yes. Kena parliament ma independent. Yes. Ka president ko tamre lo chike. Mama babeni no encha no se dwar kairi mondo mi gol nikech no wachi ni ke won serikal no ketho chik. Parliament dak in pitch. Yes. Nang. Oksamoro kwanonge. Okay, kwanonge. Samoro kino kweneno tio makosa. Interest ki. Yes. That's why idoka President Uhuru o makred Raila because if can't give Macron, no, to give enough votable. Parliament is a give otherwise no quite your charismatic. Your manual chum your pain. It's National Assembly. Watch we bet on the side of because in tab manti parliament what yes. Kidoji parliament and so campaign be ringo bitio pesa. Kichuputi you know who ichidonja. Kiso donjo to chwadi kalon mamtoka. In fact not a loan, a grant. Porque in anything a Toyota Corolla in Prado VX my parliament so me. Mario me grant mortgage so you don't go out. Alitekwe match ni toka the police niko so kin lucky moro ni out moro ndana. Mori go thoko. Kicho kwa mheshimiwa. Again pogro kusobeda between you majority go and cook. Koro kana sombicha iketa side. Koro rango ereke kada maintain dini ubichop ka obed ka. Mondo kika lor adok kacha. Then deals gi jama kelo bill gi parliament secretary mi kelo pakara kambi moko madwaro no ukony gi ka bill so biro manda de ketho gi tikel parliament en chiro minyewe ji kadok. Oken parliament ma pinje moko badi wacho no en parliament wacho joko chung na dir wacho gima makonyo jopiny ngendi gin kuma kambi moro support bill in the way on their behalf to giso gonyi in advance so chuli hotel Mombasa retreat chuli ndage parliament bo chulo ni gimoro mi padien yo ka bo mi pesa koren gimi en mnada ngeni chiro mnada ni yodo kigo nengo that's how parliament is. Yes. Parliament sama ko chung sani gima ja pin to expect maber parliament onge to bine no ka political interest yes. Magi fight for to anene gise remo japinja kana japinja dwaro to bine no ka wach ma degree to koda ka gi bed go MCA koda ka gi jo mura nyalo mi obedi gi twak moko ma samoro igi ochwere maber kata mana winjo tabu mar japiny maber ahinya dongruok mar piny koso degree ko bedi okolok chia mar jatelo somo to ber
Yes. John. Somo ber especially on the team legislation maber. On the lost chick, you are in depth mari me understand go chick no the impact on the people. Or konyalo bedo interpreted. But mano ber but kagiti kode. That may atemo wacho ni ng'ato go parliament. Ng'amoje kasa adek kasa beach chalre. Makata obedi mana gi degree mang'eny pod ok dhi konyo. Chalre. Ineno ka ji behave parliament. Yes. Ng'amosomo malich miwuoro ng'ani. Ng'ato wacho ni koth wuok ga im polo. Yes. Koth forest ok gi impact ma forest. Because en gi interest gima wacho. Migosi William Ruto wacho ni keto wach ma degree neri en tamo hasla mondo mi kik donji e bunge. Ni bedo ni nigi dikati yonge godo pod nyalo debate mana makare. No, degree affect debate. Yes. Adier man kende. Yes. Degree affect debate. Because debate ka yonge knowledge mabor matut to nitie kama ichope debate. Kata language ni kondike maber gi kutu maber nyalo interpret. What John somebody analyze budget kata mana I county assembly. Dwaro ikit budget okena nanu kel pesa. Budget biro ukongo gu CIDP, County Integrated Development Plan. Maina 5-year plan. Mawacho kama county dwa dhi beach. Then county develop ilongo annual development plan. Mabende wacho no oyo higani wana higi mwadwa fund. Then county chako develop fiscal study paper, market sector selling, each sector. Money kabla di pesa. Each sector mahema. Then yakidwa keto. Kori keto ili allocate resources. But before keto resources ila ngonto one given no Sibrok county review budget outlook paper. Bara ngonto county wakanye to the kanye chopo kar kanye to the kanye. Oh kando the kanye. Yes. Bencho kichondo wacho ka wacho timo gibe chopo kanye. Yes. To the kanye. Gigi duto yakirang budget. Yes. Okay, one document. Mandi wacho no allocate pesa no allocate wakita. Nyaki som gigi bijogi kiwacho no priority wa agriculture. Tidrangon to ADP project mane moketi agriculture. Tidrangon to gin kanye. Tidrangon outcome ginango. Output enango. Indicators. Mabro mi roadmap no ansa kwadi kamwadi chopo kamwadi. O boil down ni koro manyiso ni somo en gima chuno. Somo en gima chuno. Live Chenro mar Kuku Mar Wach. Degree Migosi alone. Yes. Is not a leadership. Degree kende to kan telo kata kamano somo ne nigi machuno mondo mi wakolo godo bokweko mabro bedo ka konywa e tayo piny montieri ka ilose somo machuno jaduong. Tiwa mara mugana 375 kodo ke school gana 100 mar nyiri omako iye. Be somo podo chuno dieri watimo mane watim nyetewa ni kanye. What John? Yes. Kenya as a government and your pain biyonyuol kata wan ko Yes. Waso fail Uganda. Waso fail nyithiwa. Yes. And en gima lich ahinya. Yen nyathi mora need to be protected, need to be treated kanyathi. Yes. Nyathi ikia kamubro konyi, kia kanyalo konyo Uganda. Yes. To waso bedo jo dano ma oherre kendgi. To gini bese go time because John Uganda konyo betek. Yes. Gibilo na sante benyin onge. Kati konyo gibicho kukanye but gima duong mogik en nyithindo to nyakwa konyo. Yes. To gima lich na tiro ma nyithindo mirocho gi joma ni telo. Japuonj onindo nyathi mame ich go school. Chief onindo nyathi go tich. Janyuol onindo nyathi. Police onindo nyathi. Police onindo nyathi. Pastor onindo nyathi go ich. Nyathi ni ngabro protect. Ngabro protect. Awinji. Kaini minyole ikawe itime kode richo. Imie ich. Police ni mono gorita kwe okawa ninda kode ich. Chiefs ni ema kada wad gi mono ndo kode gi protect ngani. Okanda de kanye, feature kanye. Wakwalo feature manyithiwa. Warocho ratiro gi watamo gi kedo gidano. Wood John kanye mabro miyo koro impact bedo maduong.
nyathi koso bedo jakuto noro chinge mane kata nyathi mar wuoyi so the lupo bo wiyo bo wewa school go koro moko dik ko jakuto go imonge uruma kech ofil ni ofil ni part of the problem omiyo en gima community koro miyo hera rumo Uganda to ntindo gi moko lupo tindo moko bedo household tindo gi moko dhiso tedo tindo gi mothers to gi gwen to gi malich mokik ng'engi gi nyithindo ma orphans modag daigi kata modag megi kendgi kata modag kendgi child headed household. Ang'o ma nyaka watim jaduong' mondo mi wakony nikech chalo ka gima thuol osekayowa wanegi thuol wawewe watho koso twe tiendwa kik remo ringe dedo nyaka wadog iskundewa watres nyithindogi watergi kata tibet watergi kata mane gimoro manyalo miyo chieng' moro giyud gima degiyud. Oganda chakre kodi wadog iskundewa wa adopt skundewa wachak ng'eyo ndang' matimore skundewa wakaw action gik matimore ka jo gweng'o bedo gweng'u kacha bi wacho ni wadwa ng'eyo nyithindwa kanye this gi nyithiwa nyathi ng'ane cha amiyo kodhi skul nyathi ng'ane cha wadewre wade oganda. Nitiere ng'at mano nyise kawuono onyisa oko Mariam in confidence ni nitiere pharmacies mang'eny ma janyuol ema dhi gi nyathi nyathina nomako ich golnane nyathi ong'eyo maber ni ato kamako ich to idhi golna ong'eny okay ang'eyo kit moko. Yes. An kama wekori aso tero jomoro to rojo nyithindo tero nyithindo mang'eny kot tidon semo kichopo we kot to janyuolne oso mimit belie janyuolne mawacho ni wawuoyo na waso wuoyo ng'ane kodi penje ng'ene gima jikia ok inyal negotiate a crime kati bed kin min nyathi chemo pesa chik buru itwi matkati ndi nyabich to bo yini ng'on ne ng'ato chik man koso ni tawacho ni yie mondo me ng'ona kata koso ta yimo ng'ene my crime cannot be negotiated. Crime no konyal go embaka. Yes. In na witness must state ema koron ema prosecute gi in na witness technique to miyo nyathi ich kata koso mano mbaka mora la mano mbaka migoyo norumo chamane pok imiech lai no mari war kuku mar wach kidwa go mbaka to dhi go mbaka kapok imiye ich okay seme chupe giko mar chido mari mar kuku mar wach kingyo kamera ntir wach mugik ma samoro kapenti go mwach gimanya wach mugik wach mugik mar school nitiwa yes gima lecha hinya takwayo nwa duto oganda kaka joluo batik nyithindwa rochre e hali ya juu and kini go pesa mama tin simu ko brabich jogweng losie kikundi moko manyalo dwaro go nyithi gwengi nyalo ketia gul moro ati moro modhi high school kikwe makodhi school sani makoro nyithindwa dhi school ni warangie wang mopogre bang mamuolo wakony nyithiwa duto moro modhi school koko nyadhi national school otere day school mondo donj obed kanyo higni mabiro higni bich mabiro bedo ka gweng pogre ka nyithindo school mang'eny gweng kata interaction pogre school kende emanyalo ng'ado dhier onge gima nyalo ng'ado dhier school nyalo mi bedi class board president school ni manyalo miyo reduce gap ma the poor and the rich. Ero kama na inya school kende kada somo kende manyalo miyo wabed maromre to nikech onyalo mi tim penja chiel ma wood president team mondo samoro bed kod wood president mesa mondo mi uchiem nyalo bedo matek ahinya. Nyinga en Harun Otieno ka wona mora ahinya to nikech senior producer mara Zeru Babel chade delete Martin chaden oko erusa kata kama no seduogo da chiki yena da nyise ni 0B mondo mi mos johera mar Kuku Mar Wach ogone nyasaero kama na nyaka chede koda gi team te moloso Kuku Mar Wach mochopo kama chopo niri ero kama na nyawendo Chris Oala wachakoro kwa timu kende joma nyen ka cher kod in mineno chionere pile ka pile. Nyinga en Harun Otieno.